oganda nyiewo gimoro odok piny, manyiso ni pesa manie ofuko koro odok piny. Ka pesa pesa ni mar ofuko odok piny, nitie gima gitimo. Mokwongo, oduoko teko mar nyiepo mar dwaro gimoro, manyiso ni demand mar gino koro odok piny. Ka demand odok piny, manyiso ni kata industries maloso gigo be koro biloso gik moko mang'eny maonge ng'ama nyiewrego, manyiso ni production kata gini iluongo nang'o, low production be koro timore nade, odok piny. Alafu gino kosetimore kamano, manyiso ni jowa be mane tiyo e kembnigo be koro tije manyo gitimo kanyo koro timore nade, orumo. Manyiso ni unemployment koro nitie wherever you are on, kata seche duto midonjo ofuko japiny. Onge akia ni formula mane ma advisors nyalo tiyo godo mondo mi giduok economy ni back on track. Koro an kade en pacha, dan nyalo wacho ne sirikal ma piny owacho ni gi rethink kata gi overlook issues mag taxation on fuel. Fuel no gi review ni be is it a good thing mondo mi gi med ushuru e nengo mag mafuta kata gik moko te ma relate gi mafuta. Nikech adieri kitimo kamano tidhi affect gik moko mang'eny. Well, kaka president ne wuoyo, nowuoyo with a lot of hope. Wayie hope duto te, lakini strategic way mwanyalo realize go hope no temo kwane ka en gimoro ma realistic. Koro mane mwatemo wacho ni adieri kaka sani, mana kaka nyawadwa nosewacho ni embo sechako ng'iyo ni nitiere gik moko ma are factors outside the economy ma affect gik ma chalo kaka nengo mar mafuta. Isefwenyo ni lweny mag Israel gi Gaza, kata ichak ifwenyo ni lweny mar Russia gi Ukraine kata any other factor outside bro medo nengo mar mafuta bedo malo beyond your reach, then ine oganda ni gima in go in control. Koro kichak imedo ushuru kendo mamalo, nikech mane medo mana inyo economy kar gere, nikech mane mwacho ni erode the purchasing power mar oganda. The cost of living wacho ni onge kaka inyalo wacho ni end of it ni ibro stabilize, onge kaka ibro geng'e, nikech noula nowuok kaka chia, to koro kena chia e ochiko oula. Okoro bedo oula moro maduong' mabro tamo watimore nade, mabro tamo wageng'e. Erokamano ahinya. Aya, erokamano ahinya mago paro maliw nyakoromo jong dong dakari okende to wakaw yweyo masani nyakoromo jwang kapod wantiere karka na paro mana ntiere